winner takes it all. It is important ka office of leader opposition bedo kacha. Ker kumobede oyiene loso koso propose offices ma dhi tayo chenro mar sirkal maber. Koro kwa chopo parliament kachacha to wawach ni Opiyo Wandayi leader of minority okelo mswada e bunge kachacha mapok nokelo iwinjo mapok nokelo to oversight the government nikech en paro mantiere kar ka mawuok kuom sirkal ka biro kocha jomage monego kele e od bura kanyo koro osekele e od bura ka ker chwalo office ni mondo gibed gi proper ilongo nango opportunity maber tayo gimora mora ma sirkal timo kendo gibed gi powers mag question gik ma sirkal otimo rather than one every time dhi ng'anyo a street ma onge gima konyowa wa lose lives wawacho about chenro mar high cost of living iwinjo sama wawuok ni wadhi ng'anyo wadhi wating'o gini nitiere jok ma donje puodho kendo puro awinjo ka daktari owacho ka ni ok jite mapuro iwinjo lakini kaning'ie plan wakachacha agriculture was number one priority one of the things manwawacho ni should be considered as agribusiness as a job creating factor gik manyalo medo wa tendruok mondo wabed food sufficient economy lakini winjo ko wacho maber ok jite madhi puro nitiere jok mang'iewo gigi koro wantiere gi puothe koth be wantiere godo maber serikal osetimo mare okelo ni fertilizer kendo nitiere kata Busia kachacha nwatero kodhi mag pamba mondo ji odonje puodho opur bang' dweche adek ang'wen 1 year wanyalo harvest gik mwapidho ka ngima dhi dok piny office mar leader of opposition ne en gima nowacho e plan wa ne en gima watayo kendo en one of the agenda kendo en gino ma usero ahinya kaka jogo ma Kenya Kwanza ka azimio ok dhi neno importance oyiene gi kelo agenda gi magi kendo mano bende e twak ma bende warito kacha neno ni gidhi sire nikech odiochieng' makiny